Dwaro nitiere mar chuogo doho mayalo buche matindo kata small claims court e chiro ma Kongowea Mombasa mabiro rakore gi buche ma kamago majuko jo ohala to chutho joma mine. Ma en bang' yangore ni thoth mine e chiro no ithoro roch ratechgi to kata kamano onge okang' malong'o ma gikawo ni mar doho kata kuonde ma inyalo chwalie buche ma kamago nitiere mabor gi chiro no. Joja koni kod ler mathoth kowuok Mombasa. Romo mane obagi Mombasa kod riwruok makedo ratich joma mine midendo ni Collaboration of Women in Development. Kae, jokanyo manie sekta mar arita, doho kaachiel kod johala ne joromo mar twak ewi paro mar dwaro chuogo doho mayalo buche matindo e chiro ma Kongowea Mombasa. Kelo small claims court machiegni kodwa biro konyowa kaka johala e tero cases wa mapiyo nikech chon kane ji ochwanyore to iyudo ni ok gidwa dhi e court maduong' nikech gineno ni en mabor alafu kod process bende bedo mabor. To koro kokel machiegni at least wabo save time to cases wabro dhi mbele mapiyo. To ino ka Kongowea bor gi court to samoro dhako ni en pesa ne monwang'o cha ong'iyo mana no odhi omiye nyathi madh nyuka moro nyathi otere school alafu Mombasa kar ka inigo bok wadakie utewa odhi ochulie wuon ot kik riembe gi nyithindo. Koro inwang'o ni mama ni onwang' irocho ratiche to konyal yudo kama onyalo nwang'e konyruok. Iyudo ka mine mang'eny nwang'o tuo mar mental health. To johala ma Kongowea donjo ga tich saa 6 saa 7 saa 8 otieno. Kochopo gokinyi to koro ng'eny ji osewuok ka dok udi. Koro gineno ni kar mondo odhi oyue omany kendo mondo mobodhi go gotieno ni obire court oneno ni mano kawe thuolo malach yudo ka gitiekre gi gin kanye mido ka dhano tongre go panga dhano wang'o gige gi kiwegi dhano muko gi joma moko ywaruok bedo mang'eny. Koro kikelo court ni kata mesa ni kikele Kongowea kacha matiene ni kata ng'at mong'ol matiyo Kongowea ma dhi yudo tich matek wuok Kongowea nyaka town gi wheelchair yudo nafas mayot mar dhi e desk kacha to tero kesi to nyalo luwo machiegni. Paro makama bende obiro kaluwore gi kweth jogo moko puodhi mayalo buche ang'aye kuonde midendo ni kangaroo courts. Iuso ne ng'ato an kaka dil gi lewni auso ne ng'ato law to obudho koko chula. Koro ka nitie court machiegni at least nyalo konya solve case makamano. Kangaroo court to ok konyga nikech mokwongo ni ok en legal ma mokwongo. Koro ing'e ni kacha chande bende ng'at manende odhi kacha chande obro chuni ni tim kam ng'ane no kelo na wachi ni enigo in ineno na kokitimo ma to bro tim koro chuni ni nyakitim ma nyakichul mach. Tido ka cases opong'o kujo samoro nitie barupe mabiro ira monego beni ae court tido ka gi Kongowea police station nikech ji koro dhi kendo ni gidwa winjre e police station to police station onego beni en kama idhi tere case mari titere court. En gino ma bende gikoni biro duoko chien dungruok e tesende mag obila kod doho to chutho ni mar chiro ma Kongowea kende ni kod johala moheo dhano 10,000. En paro ma bende gikoni kaber to nego som gi chirni mamoko e pacho ka to chutho mago makelo oganda mawuok e kuonde mopogore. Mae nigo bende biro konyo kata jokot go bende nikech koro wabiro duoko negi tich piny kata polise go wabiro duoko negi tich piny. To mae bende biro konyo mine nikech koro mine biro timo ohala kong'eyo ni nitiere kama ka ng'at moro nitiere moketho ratiche to nitiere kaka ibiro yudo konyruok. Chiro ma Kongowea ni o support counties mang'eny. Koro kwaketo kwe ma dhano timo ohala e alwora maber tibo yudo ka kata wan jo Mombasa wadongre mos. Kodhi maber to dwaher mondo chiro mamoko kaka Gikomba, Kibuye, Kisumu kon mamoko bende obed gi machal kama mondo dhano chak bedo gi yo moro mayot ma giyude justice in the system. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.